ng'eny ni jaduong' Oketch. Ing'eni higa mar 2019 sirkal nomiyo Soni achiel ni bilion 2.7. Ok Soni kende, mana mar iluongo ni state owned millers. Ok Soni kende, nipogo negi te mondo gichul go joma chudo notamo jopur mar tiang'. Soni nokoyude. To kata ka nokoyude, negiwacho maber ni gimiyo kembe megrego niang'. Nikech ne ok ginyal chung' kegen. Sirkal ok nyal keto ni gimiyo pesa kembe monego bed ni tiyo kegen. Kata mana chung' miwacho ni Soni ochung' sani no, ochung' nikech nomiye pesa moko. Ineno Soni ochung' sani endi kaluwore mane narrative ma sirkal uso. Mane sigana ma sirkal uso gi wajumbe moko ma gimiyo pesa mondo bi omi jowa moko siling 200, MCS moko imiyo siling 200,000 ni mondo mi oketh ng'anyo. Nikech mane story ma sirkal nyisi ma nyisi ni adier. Nikech Soni gimochungo Soni ok en sirkal, gimochungo Soni gin joma ng'iewo sukari kuom Soni manomiyo Soni gowi nyadidi mina nyisi go eko. Ne gimiyo Soni gowi mokwongo 90 million, gichaki medo Soni 45 million. Mane gimiyo Soni emomiyo Soni oduogo chung'. To natemo mana nyisi ni Soni kare be nyalo kawo gowi madhi makare ma otim ohala makare motim ang'owa moduok profit mochak chulo ji. Nikech ka Soni wuok 2019 mane Soni loso 411 million to sani ma Soni koro loso 4.5 billion. Manyiso odong' mana gi about 800 million to hit target ne. Ang'o mikodang' us Soni. To mano endo kembe gi ekite mineno oluong Chemelil Sugar gi nigi eki nigi the same progress. Ineno koro jogi eki uso sigana manyalo mawuondo jopiny mondo gin gius kembe gi eki mondo gikaw shares e kembe gi eki giketh piny. To mano emwadagi. Ka koro watieko, idwa ni jopiny owinj nang'o kawuono in kaka ja-Azimio. Sani kaka ja-Azimio wan ga agenda koro mar 4 mar wach mar uso kembe gi. Kech wach mar uso kembe gi eki ka ng'ato owuok oko mabiro kawo kembe ma kor gwengeu obed Gogo Falls mag joka ginogo joka Kenjen osebedo targeted, obed Telcom, obed Chemelil Sugar, obed Soni, jomo wuok oko private individual ko biro oko bing'io no odandiko jogweng'u kata ko bing'io ni lobni endi ne umune gi shares kaka jopiny eno botiyo kaka ja private sector to bo kawo kambino endo to timo gimodwaro kata koro ketho wach mag pur ogolo sukari ma ok emiuso Kenya kaendi ok ibinyalo. Koro kapok sirkal otimo namba 1 oketho wach mar uso kembe wagi. Sani kapok sirkal oweyo odwoko nengo mag gik moko piny. Sirkal wacho ni obodoko nengo mag gik moko piny orucha to sirkal achiel ni endi kawo siling milion 802 ni nyiewo nego Ruto, Rigathi kaachiel kod Musalia Mtokni. Sirkal achiel wacho ni onge pesa mar dwoko nengo gik moko piny to sirkal ni endi kawo kas owadwa Trevor kas 50 ni okete sirkal maonge pesa ni kama David Osenye nentie mane tich ma David Osenye tiyo ng'at achiel ida koro kawo kata wajumbe magwa wich kut maduong' no kawo ji 7 dhi tiyo tich ma ng'at achiel timo ma David Osenye timo e ministry mar trade. Tiende gi kawo jowa mabet riek ging'iewo giketo e kuonde mopogore opogore to jawa kende gin jo mopogore kuonde piny mangima jo mantie political voice e piny mangima ikawo tiketo e kuonde mopogore imiyo gi tije mondo galgo wang' jopiny. Kamano ok ochung' ka wach mar server ok oyaw to wach mar loso chike mag IBC makare mondo ji odhi yiero ma 2027 maber ok otim to ng'anyo gi bodhi mbele nyaka chieng' gigo eko chung'. Takwa jopiny ni gimomiyo nyaka ochung' motegno gi wach ni nikech wadak e Kenya ma gigi kine timo ndalo Moi mane okelo gimo dictatorship. Kwa wewe ni wabunge magwa dhi State House gigi kiko tim president ama yiero kaka loso chike Kenya ka to mano gima dhi timore en bedo gi dictator ma ok bunyalo makata ngima u police bobe ni go ji e bunde e pap to onge gimitimo. Koro nyaka gichocho motedo gi ng'anyo ni endi ma gik moko 4 gi lokre Kenya ka. Honorable Eddy Oketch kamana ija kwa wasichi gi.